Wakili Ambrose Weda bende tuaka intere studio marwa county ma Kisumu kono. Wakili winjo kanyo kaka Tom Duku loso kakoro wacho ni winjo beneji ohore mos monde owuoyo alanda kotudore kod kata romo mano mar ODM mano hingo igni 20 wacho ni kaber to winjo beni tero romo makamane county ma Siaya kaka achiel kuom gino mano mana mar chiwo luora ne Raila Odinga. Kata kamano in bendi wacho ni nitiere puonj mopogore opogore ma mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga wewa godo. Magi minyalo paro godo to korka korini pana ngomo winjo benwa timo gi sani mar mondo mi wamed rito linganya mar Raila Odinga. Wakili erokamano nyakwara Ramogi juang era kata ngiso kata luo gima wanyalo wacho ne ma e gima ne mheshimiwa Raila Odinga dwaro kata wacho. Gima duong his main focus is 1000% focus has been kendo se bedo kao telo e Kenya ka. Moko go to chala Rus miko michele medere ya Rus kama. Otherwise Raila won gik mosebedo nyaka ne wachakre dire Moi kapoko modie detention mowuok ne en one day idwaro telo moriere kendo nodwa bedo president mondo yud thuolo mar nyorosha Kenya e various aspects kata ka kuonde moko ne nitie chwanyro kata ka kuonde moko ne nitie leo to mane legacy mane vision moganda luo should focus on. Emomiyo Raila nyonindo to nindo kowe oganda luo e sirikal onindo kowe oganda luo gi President Ruto onindo ka owe oganda luo ni luuru ka. Mama Ida no wacho ni kodni ema mondo wakomi. Omiyo an poda neno ni kawadhi luo legacy mar Honorable Raila to wapangre uru kaka oganda mar kao telo bang' mheshimiwa Ruto. Otieko 2032 to yudo ka onagi bende kao State House donjo kaka president. Mae gima onego pangi, mae legacy, mae strategy monego benwa gero to wang'iyo to wakone ng'ane nyonka, Mama Ida nyonka, Winnie nyonka, Weda nyonka, Nduku nyonka, Babu nyonka, ng'ane Owalo nyonka. Kamano wang'iuru gini mbele. Wang'iyo gini kwa dok chien. Detention gede mana Raila gede nodwaro change in this country. And change biro mana kimako ka widhiang. Itelo tiko ni mawaluma, mawadluka, mawachopka. Nyo nyiso direction. So mang'eny mane kia kore ka kianga wadilal. He was a man of focus. A man of single-mindedness. Gimora mane timo, ubed ni guopira, ubed ni yao party, ubed ni itimo coalition. And one day, this nation, milungu ni the Luo nation, bende no bed State House kaka president. Mane no wachakuru piagore. In the next 6 years, 2027, 2032, yudo kawa se pangore makamu mheshimiwa Ruto wuok wane wuoyi ni ochiek to mochiek to laro gin to jere warete los coalition